FCP ka koro donjo ne buch jopiny gon ka giwendwa modhial FCPA Rastas Kwaka maen Bishop mar Vosh Nairobi West erokamano ahinya. To gi Pastor Jonathan Owuor jadolo ICA Nairobi ka erokamano ahinya. Erokamano Trevor. Pastor Owuor achaka ne kodi wach moro kani NCCK nchogolo paro moro ni josiasa te ok onego donje sinagogi. Yes. Wach ni yiego koso oyo? Wach ni ok anyal yiego nikech josiasa ok gin jodolo. Kanisa opogore gi siasa. Kwa hivyo mondo wach ni gidonje sinagogi mano duang' bed tok chik. Kanisa nigi jodolo ge. Jasiasa kobiro ena wendo monego bed kaka ng'ata mobire lemo. Kamano. To nego yiene gi go mbaka mbele kache nyim ji koso oyo josiasa ni. Mbaka kanisa nigi program. Kanisa nigi chenro mare ma kanisa ka kanisa kochako lemo mare to bedo gi chenro mare. Omiyo wacho ni iyiene gi go mbaka ok owinjore. Kanisa en kanisa. Kamano. To dhi timo dongruok nang'o kok uyiene gi nikech ng'enyne imiyo giga thuolo mondo mi giwuo ka koro gichiwo pachgi e weche moko achiel ariyo adek. Gima nyalo bedo maber en ni iweyo program mar kanisa timore marum, then ka gidwaro nafas mar wuoyo tinyalo migi gi oko okay hekalu mar kanisa. Ma ili yie gi wach mani giwuo gi oko. Ginyalo wuoyo gi oko. Bishop Kwaka ini neno nang'o?